Democratic Kenya. Ok apar ni Professor Anyang' Nyong'o nya wacho gik ma biased kaka koro iwacho ni wawacho ka. Eh. Emomiyo nyaka wapar ne jowinjo to gi jonenowa ni gik ma wawacho gi wawacho gi ka nitiere foundation moro ma waseneno ma bende ni oko kanyo. Ok gin creation wa kwa wacho ni Sifuna ne nitie ka Dr. Oburu bedo ratified e National Governing Council. Hey. Koro jok mosiko wacho ni oh, Oburu owacho ni mondo une muwache ni en e party leader eh, ah, ah. Bende ok chal na kata ni bwana in ja ODM. Kapari be ja ODM. To in to? An be pok na bedo ja ODM. An agombo ga agomba. To pok abedo. Nikech aneno ga t-shirt gi mayelo no samoro kirwake gi long moro marachar. Odonjo. Adonjo ahinya. Eh, to ok anyal. So, jowinjowa gi jonenowa, pachgi ber. To gima nyaka ging'e ni weche mwawacho wanono, wakolo, to wawacho maonge mung' ema samoro chwanyogi. Nikech wapenjo penjo ma jomoko ok dipenji. Wawache kaka en. Ken, waduog e yamo kendo kokalo kuom